Nek makoch ma ithoro timne mine mathurka. Giwacho ni nek makamago kelo luoro kod buok e chuny wakeini kaachiel kod nyithindo manyiri. Gisewa jogo matiyo gi yore tudruok mag mbui ka giwacho go weche moko ma ok odhi kare kuom wakeini ma osenegi gi nek makoch e pachoka. Nyoro, the last incident manyotimore Nyakach ka noneg Madam Bridget to kendo nege mana gi chuore. Kawuono ne wagomba ka gi jowa moko ka iyudo ka ng'ato wacho niya ni to mon gi to giyie nango Madam no neg me ode onge fea mano kawo. Koro wakwayo jowa machuo yawa mon ma un go gi gin nyimine ji gin mine ji kata umbe ud gi nyimine u wakaura ne thuolo mondo warit nyimine wagi nikech nek matinde negore ni okober e udi kun mwadake wae keturu ngima mar gombaka kendo wuoyo obed man malo. To mar ariyo, wabed anena ni piny nyalo biro mondo mi wang'i anena puonjruok e yor paro mar dhano. Adwa na luong ni mental health gi dho liech. Nikech nitiere inyalo bedo gi ng'ato iwuoyo kode kata udak kode kara obwongo mare to osechikore. Kik wadhi katedo nwa romo gi dichuo ni romo gi dichuo iparo ni en gi pesa to dhi gi ng'at miparo ni unyalo dak go kendo munyalo winjorugo kendo isome ok ni mar dwe achiel dweche ariyo to som ng'ama dhi dak go kuom higa to kelie ng'atni bende mondo jonyuol ni bende osome ndalo moko madhi maber ma ok ni romo kode tinyiso jonyuol ni nyise yudo ng'ato udak go.